Nyakwaram jonko pogre gi mano koro wadonje wech motendre kod thieth. Osiptende 75 e boma ma Narok olor kuom kinde ma ok oyangore. Osiptende 6 bende olor tijegi tok rem chopo kare dwaro mag chikego ma oket kod duol mochung' ne jochiw thieth mano KMPDC. Lipodni Nyakwaram Jwang olosnwa kod Vida Atieno. Bedo gi lony, tiyo maber kaachiel kod chopo yore mag thieth ma owinjore en ageta mar duol mar KMPDC kata the Kenya Medical Practitioners and Dentist Council. Osiptende 75 kuom osiptende 250 to kod 5 ei kaunti ma Narok ne olor bang' yangore ni ok gichopo kare chik mag chiwo thieth ma owinjore. So this inspection is geared towards ensuring compliance and is an assessment to ensure that the personnel who are working there, the infrastructure, physical infrastructure, all these activities, together with the operation of the health facilities, comply to the set standards that have been put into place by KMPDC. Kaolosi Osiptal Narok County Referral, jagoro chenro mag kembe mag KMPDC Philip Melio Lenkamwaro, kaachiel kod jokanyo mag riwruogno ne otimo nonro kuom juma achiel kama ne giyango ni osiptende go itayo kod jochiw thieth maonge kod lony. Patient-centered should be evidence-based. Therefore, quality assurance monitoring is very essential. Ole Kamwaro ne ochiwo namba mar simu kaachiel kod website kama jopiny nyalo rango e lony mar jochiw thieth ka olero ni en ratich jopiny yudo thieth kowuok kuom lakteche man kod lony madwarore. And we have been able to close 609 facilities across the country. And we are telling the other counties, the other places we have not visited, we are there. We are working with the National Police Service. We are working with the county government to be able to ensure that we bring sanity in this health sector. Kwan mar jotuo osiptende kidek dok piny bang'